kwa jambo lingine la kukuwazia. En wach ma samoro ng'ato nyalo neno ni otek, Ni jambo ambaye mtu mwingine anaweza ona pengine ni ngumu, to ng'ama oseneno ber mare ila yule ameona wema wake, to obedo ne mayot pile ka pile. inakuwa rahisi kwake kila siku. Yesu opaki. Kama wadhiye ajawachoga ni ochalo puodho ma ng'ato puro. Pahali tunaenda ni kama shamba ambaye mtu analima. Kendo apime gi puodho nikech ng'ama tiyo e puodho Tena ninalilinganisha na shamba kwa sababu yule anafanya kazi kwa shamba. nitiere ji ariyo manyalo donjo e puodho. Kunaye watu wawili wanaweza ingia shambani. Nitiere ng'ama kodonjo e puodho to onyalo puro puotheno maler mogol buya mowit oko. Kuna yule akiingia shambani analilima vizuri, atoe magugu nje. To nitiere ng'ama be kodonjo e puodho to onyalo butho haraka haraka mondo otieki ma buya dong' e iye. Na kuna yule ataingia na atafanya vijuujuu na hadi zibaki magugu. Tibiro yudo ka ng'ama nopudho opuro puothe maler, Utapata yule alilima shamba lake vizuri, chamne ka chiek to gibiro chiek cham mabeyo kendo gibiro bedo kod thuolo maber. mazao lake likitokea linatokea likiwa sawasawa, To cham ma wuon go nopidho ka puodho notimo buya, na lile mazao lilipandwa kama shamba limejaa magugu, ka cham biro ti ikiwa hilo mazao linatokea to giti gi cham riat. litapita vibaya, Onge ber mobiro yudo e puodhono. hakuna uzuri atapata kwa hilo shamba. Yesu opaki. Amina. Ochalo gi tiyo ne Ni Nyasaye. kama tu kumtumikia Mungu. Ng'ama dwa ni mondo otine gi Nyasaye, Yule otine ambaye- Nyasaye, Yule ambaye anataka kumtumikia Mungu, madwa ni otine Nyasaye ka chunye ler kendo ambaye mor. anataka kutumikia Mungu kama moyo wake takatifu na lina furaha, Ng'ano en ok oket piem e tiyo ne Nyasaye. huyo mtu aeki mapingano mbele ya Mungu. Kotiyo to otiyo ni mondo mi oyud gima ber. Akitumika anatumika ili apate kitu njema, Kendo otiyo gi gir chunye mondo mi oyud gima ber. tena anatumika na kitu ya moyo wake ili apate kitu kizuri. Mano emomiyo kaparo dala kocha tiyudo ka ng'ato ogolo chambe e puodho. Ndio maana nikiwaza kule nyumbani, mtu ametoa mazao lake kwa shamba, Okayo chambe to oketogi piny tong'iyogi kaka ne giwuok. amezivuna na analitazama jinsi zimetoka, Tochako yierogi. anaanza kuchambua, Oyiero mabeyo oketo kando. anachambua njema, anaweka kando, Mano ing'e ni ochako okawo kodhi. ameanza kuchukua mbegu, Nikech odwa ni mondo odhi oket gima ber e puodho. anataka aende aweke kitu kizuri shambani. In bende ichalo ng'a kamano. Nawe pia unafanana tu hivyo. Sama iyudo giri moro to onego iyier maber. Wakati umepata kitu lako, hebu chagua lile kizuri Monego itine godo Nyasaye. ambaye unastahili umtumikie nalo Mungu, Nikech en emokelo gigo. kwa sababu yeye ndo analeta hivyo vitu. Koro nyaka ikuong iyier gima ber Sasa chagua njema kwanza, mondo imi Nyasaye. umkabidhi Mungu, To ka ok idwar miyo Nyasaye gima ber, na kama hutaki kumpatia Mungu ere kaka kizuri, inyalo dwaro gima ber kuom jinsi Nyasaye? gani utataka njema kwake? Yesu opaki. Wabiro somo muma moro Ecclesiastes 11. Tutasoma agano katika Ecclesiastes, Ichake 4. uanze kwa 4. Awinjo ka wachno chuna mondo mi awuoye Ninasikia hilo jambo linanilazimisha niongee, nikech ok adwa wuok oko mar roho. sitaki kutoka nje ya roho. Awinjo kaka wuonwa wuoyo Nilisikia jinsi baba alinena ni nitiere jomoko ma jopong' eti kuna wengine ambayo wako ok gidwar ni mondo mi injili odhi mbele. hawataki injili liende mbele. Yesu opaki. Amina. Mano chuna ni mondo mi awuok e kitabuno, e ndikono. Inanilazimisha niongee kitabu cha Mhubiri. Jandiko wang' nisomna mos to wadhi. Utanisomea polepole tukienda. Mpaka achiel chake Mhubiri 4. 11 anza 4. Inasema Ng'ama keto chunye kuom winjo yamo yule ameweka moyo wake kwa kusikia hali ya hewa, ok nochuo kodhi. yeye Amen. hatapanda mbegu. Amina. Opaki Yesu. Amina. Ng'ama keto chunye kuom winjo yamo Yule ambaye ameweka moyo wake kwa kusikia hali ya hewa, en onge kodhi mobiro chuoyo. yeye hakuna lile mbegu ambaye atalipanda. En orito arita kendo ong'iyo ang'iya. Yeye atasubiri tu na kutazama. Ibiro yudo kata nie kanisa Utapata hadi kanisani kowach ni idwa ti ne Nyasaye, wakisema tunamtumikia Mungu, tibiro yudo ka jomoko wacho ni koro wadhi tiyo ne Nyasaye. Utapata wengine wanasema sasa tunaenda kumtumikia Mungu, To kowinjo ni idhi ti ne Nyasaye, na wakisikia ni kumtumikia Mungu, tochako ng'ado ng'ute. ameshaanza kujikata Opimo kichwa. ane ni to kawuono to jomage madwa tiyo ne Nyasaye. Anapima eti leo ni watu wagani watamtumikia Mungu. Giseketo ka ging'eyo Washaweka ni wakijua sa tiyo ne Nyasaye wakati wa kumtumikia Mungu nitiere oganda moro mosechiwore. kuna lile umati limejitokeza, Mano pimo yamo. hilo yeye anatazama Ok hali odwa ni ya mondo oti. hataki atumike. Koseneno koganda nosetiyo, Akiona hilo umati ilishatumika, Togoni tho. anasema heri Jogi osekonyo kora. hao watu wamenisaidia. Oduogo pondo le. Amekuja amejificha. Yesu opaki. Bwana Yesu To asifiwe. sama jogi koro keyo. Na wakati hao watu In wanavuna, mane ok iketo kodhi. wewe ambaye hukupanda Ne mbegu, pod ipimo yamo. ambaye bado ulikuwa unatazama Iwacho hali, ni okeya gino tiyo atiya. ukisema kinaokea watumike, Iwacho ni min Pamela gino tiyo atiya. unasema kina mama watumike. Sama koro gikeyo. Wakati wanavuna, Jogi nopidho kodhi. hao walipanda mbegu, Ito ni ipimo yamo. wewe ulingoja Ne ok leo. ichuo kodhi. Wewe hukupanda Jogi mbegu, nosetiyo. hao walishatumika. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Pima pima yamo. Wewe pima tu hali Ibiro yako, pimo yamo. utalipima To tu, dakika mogik. ila dakika la mwisho Iwacho ni bok anenona. utabaki ukisema Oganda sijaona, mane chuo kodhi. na wengine wakipanda Sama mbegu, koro gikeyo. wakati wanavuna Tichako wacho niya. unaanza kusema Ni be gisungore. ati wanaringa. Yesu opaki. Amina. Somane. Kendo ng'ama rango boche polo Tena yule anangatazama mawingu kwa bingu, ok nokee. yeye atavuna. Amina. Ng'ama rango boche polo. Yule ambaye anatazama mawingu Oneno kaka jogi tiyo. anatazama jinsi hao watu Owacho ni wanavaa, "Ah, kanisa ni maber. anasema ah, kanisa liko En sawa. ok odwar tiyo. Yeye hataki kutumika. Mae kama koro jogi kosetiyo. Hapa ndo watu wakishatumika Gin koro ka jogi keyo. sasa, hawa wengine To koro wakiketi gibet gineno. sasa, hao wameketi Giwacho ni betinda lama lama. wanasema nimeomba Betinda ywak kwa aywaka. kweli, nimelia To ok ane gimoro. hata sijaona Wach kitu. ni ne nade? Utaonaje? Ni ipimo yamo. Na wewe ulikuwa Iweyo unatazama kata moro mondo mi umeacha oti. umati lingine Yesu litumike. opaki. Bwana Yesu asifiwe. Puodho kata kipuro. Shamba hata ukililima, Be dike ka ok iketo kodhi. je, utavuna kama hujaweka Inyalo mbegu? bedo kata gi heka apar. Unaweza kuwa na hata ekari Ji 10. wacho ni ng'ane en jamwandu. Watu wanasema yeye ni mwenye Ka mali, ok ipuro puodho ila ni. kama hujalima hili Ka shamba, ok iketo kodhi. kama hujaliweka Be mbegu, dike. je, utavuna? Ipimo yamo. Wewe unatazama hali ya hewa, Seyiero oganda miweyo ni mondo oti. ushachagua lile umati la kutumika. Pima pima yamo. Wewe pima tu hewa, Ok ibi keyo. wewe hautavuna. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Ok ibi keyo. Hautavuna. Amor gi joma osefwenyo tiyo ne Nyasaye. Ninafurahia watu waliogundua kumtumikia Mungu. Jumapil moro ne napuonjo kanisa mar Riverbank ka. Jumapili lingine nilifundisha kanisa la Riverbank, Napuonjo kuom tiyo ne Nyasaye. nilifundisha kwa kumtumikia Mungu. To bed abeda mos mondo iwinja. Hebu tulia tu unisikie, Nikech kae ma jomoko koro wacho ni gikethonwa sa. kwa sababu hapa ndo wengine wanasema tunaharibu To nyakati, nitiere ng'at moro madwa ni mondo owinj zaidi mondo ogo okang'. ila kuna yule anataka kusikia zaidi ili Koro asikie. in mok idwar winjo. Sasa wewe hutaki To kusikia, bed abeda mos. wewe tulia tu, E giko mare ibiro yudo kama in be ibiro mako. mwisho wako pia utapata mahali Yesu utashika. opaki. Bwana Yesu asifiwe. Napuonjo kanisa mar Riverbank. Nilifundisha kanisa hili, To chieng'no ka nasetieko puonjo, ila hilo siku nilipomaliza mafundisho to awinjo ka Roho Maler idha. nikasikia Roho Mtakatifu amenipanda, Nikech wuonwa osebedo ka puonjo hono. kwa sababu baba wetu amekuwa akifundisha miujiza. To chieng'no nawinjo ka Roho Maler kona. Hiyo siku nilisikia sauti ya Roho akiniambia Ni kanisa onego dwar hono. eti kanisa linastahili kutafuta miujiza. Yesu opaki. Amina. To an ema nachung' Na mimi nilisimama kawacho ni an ema dwaro hono mokwongo. nikisema mimi ndo nataka miujiza wa kwanza. Kendo ji nowachonegi kae Tena niliambia watu hapa, ni joma dwaro hono wale ambao wanataka miujiza nyaka ne gibed gi neno mar hono. lazima wakuwe na kitu la miujiza. Yesu opaki. Amina. Nachung' Nilisimama tagolo gima ne Nyasaye wuoye koda. nikatoa kitu ambayo mfalme alinizungumzia. Adier ok nang'e ni nakawo hono. Kwa kweli sikujua nimechukua miujiza. Jokanisa bank unyalo bedo joneno. Watu wa Riverbank mnaweza kuwa washuhuda. Nating'o bada mawacho ni an asekawo hono. Niliinua mikono nikasema nishachukua miujiza. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. To chieng' manakawo honono, Ila hilo siku nilichukua miujiza, pesa mane an godo no ne ok en mara. lile fedha nilikuwa nalo alikuwa langu, Nonego bed namiye miyo moro. nilistahili kumkabidhi mama fulani, To miyo ni ochanda achanda chakre chieng' tich na abich. huyo mama akanisumbua kuanzia To Ijumaa. dak iorna pesa. Kwa nini hujanitumia pesa? Takoni ni bed abeda mos aoroni. Nikamwambia kuwa na utulivu, nitakutumia Chieng' Yesu oromo. wakati wa Sabato Dak ilifika. iorna pesa. Kwa nini unitumii Ni pesa? bed abeda mos aoroni. Nikamwambia kuwa na utulivu. Piny oru chieng' Jumapil. Kukafika Jumapili Oorona message. akanitumia Ni ujumbe, dak iorna pesa. kwa nini unitumii Ni pesa? pesa aoroni. Nikamwambia nitakutumia. M-Pesa ni mane dhoda. M-Pesa liko tu hapo kwa To ne mlango, ok adhi. ila sikuenda. Kare Nyasaye ne nikod lengo koda. Kumbe Mungu alikuwa na lengo nami na hilo pesa. Yesu opaki. Amina. Sama nabiro manating'o bada ne hono, Wakati nilikuja nikainua mkono kwa miujiza, naneno hono. ni kwa kweli niliona miujiza. An gi kijana nodhi dala. Niko na kijana alienda nyumbani, Naore mondo odhi e skul mar nyathina masomo no osomo piny mar Vihiga. nilimtuma aende kwa shule ya watoto ambao wanasoma kule Vihiga. Takone ni in kidhi dala Nikamwambia ukienda nyumbani, to kal ka baba achiel. pita kwa baba Achie. Mano jiranda moro nowito wuode. Huyo ni jirani yangu ambaye alipoteza mwana. Takone ni rawe dalane kanyo. Nikamwambia pita kwa boma lake, Igone mos kaka familia. mpigie pole kama familia. Kitieko to idh gari dog dala. Ukimaliza panda gari nenda Abiro nyumbani, manyo ni pesa iwuog godo Nyakach kibiro Nairobi. nitakutafutia nauli ya kurudi. Chieng' Jumapil mana kawo Siku hono. ya Jumapili nilikuwa nachukua miujiza. Nyathino ne ok odhi e piny mar Nyakach. Mwanangu hakuenda kule Nyakach. Ang'o momiyo awuoyo kama? Kwa nini ninene hivyo? Awuoyo gima tiyo ne Nyasaye nyalo timo. Na nena kwa kitu ya kumtumikia Mungu Yesu inaweza opaki. tena. Amina. Nyathino owuok kaduogo Nairobi. Mtoto ametoka akiregea Nairobi, An kagochone, mimi nikimpigia tapenje ni isewuok idhi dala. nikamuuliza, ushatoka umeenda nyumbani? To kwera ni en ok odhi dala obiro Nairobi. Akaniambia hajaenda, anarudi mjini. Tapenje ni to fare tiyudo kanye ni wawinjore ni idhi dala. Nauli umepata wapi? Tuliasikizana. To kona ni abiro gi Mutua. Akaniambia ninakuja tu. Mutua en jiranda. Mtua ni jirani wake, Gin bende ne gidhi e liel koro ne giduogo. au pia walienda mazishi, sasa Ka wanarejea gin gi gachgi. wakiwa na gari yao. Tawuoyo gi nyathino sa 10 odhiambo. Nikanena naye saa 10 jioni, Kona ni koro twawuok wabiro. akaniambia tumetoka, tunakuja. Takone ni Nyasach ng'wono mondo otelnu gibiro. Nikamwambia Mungu wa neema watangulie. Giwuotho awuotha to koromo gimoro sa 4. Wakatembea kutimia saa 4, Tagochonegi kendo. nikawapigia tena, Apenje ni tichopo kanye. mmefika Kona wapi? ni Kuingia nikamwombea Mungu. to kalamo Nyasaye tawinjo ka ng'wono mar erokamano nopong'a. Nilipomwombea Mungu nahisi neema ya kushukuru. Nok awacho gik mang'eny. Sikusema maneno mengi, Ng'wono mar erokamano ema nopong'o chunya. neema ya shukrani lilinijaza moyo. To katieko tapenje Nilipomaliza nikamuuliza, ni ting'ich nade. eti wewe uko baridi kiasi gani? Naparo ni kanok obiro seche ka. Nilidhania akifika lile wakati Odhi ka nyamera kumoja ninde. ameenda kwa dadangu mahali alikuwa Koro analala, mondo gokinyi kapok awuok. akatangulia asubuhi kama sijatoka. To kona ni ne wayudo accident. Akaniambia walipata ajali. Tapenje ni noyudo accident kanye. Mulipata ajali wapi? Kapok wachopo gi Ogil. Kabla tujafika. To nutuomo gi gari moro koso ang'o manotimo? Mulipigana na gari lingine ama nini kilitendeka? Ni gari mane waidho tiende ma mbele nomuoch. Gari tulipanda miguu lake lililipuka. Oyudo ka ne wantiere speed mamalo. Imepatikana tuko kwenye spidi ya juu Ma gari nowitowa oko. hadi gari likatutupa nje. Gari te nopong' kod iro. Gari yote ilijaa moshi. Yesu opaki. Kiwachonu ni tiyo ne Nyasaye nigo ohala. Tukiambiwa kumtumikia Mungu lina faida, Ukawe gir tugo. Uparo ni idwaro jotich Nyasaye dwaro adwara. mumelichukua kitu la mchezo, mnadhani wajakazi wa Mungu wa... Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. To kapenje to onyisa ni dhoudi te nolorore. Nikimuuliza akasema lango zote zimefungwa, Iro bende nopong'o i gari. moshi limejaa ndani ya gari. Airbag mantiere e gari no bende nomuoch. Lile airbag pia liko kwa gari Koro limelipuka. gimoko ka iye kaendi kor yo be gin e kor yo ng'ama dikonygi onge. Wamekwama kwa njia, kuna wa kuwasaidia. Koro nyako mane nitiere mane gibet godo chien Sasa huyo msichana alikuwa wamekaa naye, odhiro dhoot ndo akalisukuma to mlango wuok oko. akatoka nje, To go koko ni Ken wuog oko. akapiga sauti, Ken toka nje. Yesu opaki. Bwana Yesu To asifiwe. Ken oomo noyawo dhoot ma kor ndara. Ken kufungua milango ya To barabara, nyakono nogo koko matek. akapiga sauti, Okone ni Ken kik iwuog oko. akamwambia usitoke. Oneno trela kabiro. Kumbe kuna trela linaja. Trela no Ken dine wuogi. Hilo trela kama Ken Mano e gima angetoka, dine otieko nyathina. hiyo ndo kitu To lingemaliza nikech mwanangu. Nyasaye ne dwaro ne Kwa hono. sababu Mungu alitaka nione An ema miujiza, ne neno hono. mimi ndo niliona Yesu miujiza. opaki. Bwana Yesu asifiwe. Nikech jakech jachien to jakinda. Kwa sababu shetani ni yule mtu wa bidii, Koneno gima ber man kuom nyathi. akiona kizuri liko kwa mtoto To nyako keda keda. ni lazima tu atapigana. Kamiyo ni oro gari machielo. Kama huyu mama ametuma gari lingine Yawuoyi odhi oom gi koro. ambaye watu waende wakalete, Wuoyi odhi komer gi gari. wa mwana wameenda kama Ka wamelewa, gidonjo e gari mondo giduogi. walipoingia kwa gari warudi Yawuoyi kendo ne rwakogi e trela. tena, gari lilikuwa linawavisha Yesu kwa trela. opaki. Amina. Kana awinjo gi wechegi te. Niliposikia haya Nagone maneno, Nyasaye erokamano. nikamshukuru Mungu Nikech en Nyasaye mahono. kwa sababu yeye ni Mungu wa miujiza. Yesu opaki. Ito kari tugo. Kumbe wewe una mchezo. Yesu opaki. Amina. Utuga tuga. Mnacheza tu, Ok udwa tiyo ne Nyasaye. hamtaki kumtumikia Mungu, Nyaka jomoko ong'eyo Nyasaye miwacho ka. hadi watu ambaye wamjui Mungu ambaye wanasema hapa, Nyasach jo-Athene. Mungu wa Athene, Joma lamo Nyasach Athene. ambaye wanamwomba Mungu wa Ong'eyo Athene, Nyasachgi no moloyi. ambaye huyo Mungu wao hata Yesu hamuoni. opaki. Amina. Chieng' moro awuok kadhi e wuoth moro kosiepena nogwela mwatiyogo. Siku nyingine tukaenda safarini na marafiki wangu Gi joma leme Catholic. ambaye na watu wanaomba kwenye Katoliki. Adier kineno jo God the Father, God the Son. Ukiona hao watu wa Katoliki kweli, Jogo tiyo. hao watu wanatumika. Kochopo ni jogo dwa ti. Ikifika wakati wa kazi, Magipango line koa kucho. ambaye wamepanga laini kutoka Yesu opaki. Kanyo to pod ji madhe kong'o, na hapo bado watu wanalewa, ji madhe ndawa, watu wanavuta sigara time timbe moko. na wanatenda matendo zingine. Kochopo sa tiyo to jogo tiyo moloyo Ikifika mowar. wakati wa kutumika wanatumika. Yesu opaki. Amina. Iyudo koting' supermarket mzima. Unapata wamebeba supermarket mzima. Wan joma owar manogol e chandruok. Sisi walokole tuliotolewa kwa shida Ir tiyo ne Nyasaye ka ok onego bed ni bet nono. hapa kwa kumtumikia Mungu stahili Yesu kuwa huru. opaki. Amina. Erokamano ahinya. We anyisi gimomiyo in iwuon kibet piny ng'ama owar. Wacha nikuambie kitu ambaye hata wewe mlokole ukikaa chini, Nitiere gimomiyo onego idogi e chunyi. kuna sababu ya wewe kuregea moyoni mwako Ni onego iwach ni katiyo ne Nyasaye. hadi useme kwa kweli, kama ni To kumtumikia onego Mungu ati makata thoe. ninastahili nitumike hata Nikech kama mano to e nakufa, gimomiyo ibedo kwa mangima. sababu hilo ndo uzima langu. Yesu opaki. Amina. Soma nena Zaburi 30 Soma chake 11 nyaka 12. Zaburi 30 11 hadi 12. Zaburi 30, 11 nyaka 12. Iseloko ywakna odoko miel. Ushabadilisha kilio changu likakuwa densi, Isegonyo lewa, isegonyo lawa mar gunia. ushatoa vazi langu la gunia, Kendo iserwaka gi law mar mor. Amen. tena ushanivisha na vazi la furaha. Yesu opaki. Amina. Daudi ywak. Daudi anamlilia Mungu, Isegolona ywak. ushanitolea kilio. Ji adi mane ywak ka? Ni wangapi ambaye walikuwa wakilia? Ji adi manoywak ka? Ni wangapi walilia? Kendo ywak ma kata kama omaki otame. Tena analia hata mahali pa kushika hakuna. Anyalo paro chien kocha. Ninaweza waza hapo nyuma, Joma ne nigi chandruok madwa ni mondo sirikal okonygi. watu ambaye walikuwa na shida wanataka serikali iliwasaidie, Ne girwako lewni mag gunia. walikuwa wanavaa mavazi ya magunia, Gichomo godo parliament. tena wameelekea nalo kwenye parliament. Gidwa ni mondo winj ywakgi. Wanataka kilio chao sisikike. Mano ng'ama nie chandruok. Huyu ni mtu ambaye ako kwa shida. Yesu opaki. Amina. Erokamano, erokamano. Samoro ne in lor ka. Wakati mwingine ulikuwa tasa hapa, Ma injili mar Nyasaye mong'e. ambaye injili ya Mungu ambaye inajulikana, Nyasaye mangima. Mungu ambaye ni mzima, Ema nomiyo iting'o ti nyathi e tiendi. walifanya ukabeba mwana kwenye miguu lako. Injili manoyali mar kon mar jomotwe. Injili ambayo ilihubiriwa ya waliofungwa Nomiyo ne inyuolo nyathi iting'e e tiendi. ikafanya ukajifungua mwana ukambeba miguu. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Lor mano ne gunia mane irwako. Yule tasa, hilo ndo gunia ambalo ulivaa, Kiywak idwaro konyruok. ukilia ukitaka usaidizi, Mondo injili okonyi. ili injili ipite na wewe. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Oganda moro ka nonyuol. Umati lingine lilipozaliwa Giyudo ka mier mane giwuok e mier mafuonyono piny. wakapata lile bomo wanatoka ni upumbavu, limekanyaga chini, Girwako gunia mar fuwo. wamevaa lile gunia la upumbavu, Oywak ni to rieko wang' nayud kanye. wakalia hekima tutapata wapi? Noromo gi injili wuon rieko. Akapatana na injili mwenye hekima, Injili nokelo rieko. injili kaleta hekima. Sani koro nyalo mor. Sasa hivi anaweza Rieko kafurahia, nodonjo. eti hekima iliingia. Dhako moro ywak norumo. Mke mwingine alilia, Ni nyalo ting'o nyathi e eti tiende. kweli anaweza beba mwana Yesu miguuni? opaki. Bwana Yesu asifiwe. Inti wuoyo nade? Wewe unanenaje? Kochopo tiyone injili manogoli. Ikifika ni kutumikia injili iliyokutoa, Samoro to ne in e kech malit. ulikuwa kwa njaa. Kech ma ka ng'ato kalo to wacho ni ka ng'ane to ang'o miyude? Ni lile njaa ambayo watu wakipita wanasema kwa nani tunaweza pata nini? Ni iromo gi injili. Ukapatana na injili, Ichalo koda ka mama kata natiyo. ukafanana na mimi, hata kama nafanya kazi Jachien noumo wang'a tie aora. Amenielekeza kwa mboga mbele ya bahari. Kayudo tipo tawacho ni kawuono tako girungu. Nikipata hilo mboga leo nasema nimeshinda. Onyona gi dhier moling' thi. Amenikanyaga na fukara limenyamaza. Pesa to nitie to ok anyal winjo ber. Ila pesa liko, ila wema sioni. Be inyalo chalo kamano. Wewe unaweza fanana hivyo. Samoro ni iwuok e dala machal kamano. Ulitoka kwa boma linafanana hivyo. Injili nomiyo sani inyalo madho chai. Injili imefanya sasa unaweza kunywa chai. Inyalo olo kabadi iyudo ka blue band. Unaweza fungua kabati upate siagi. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Ang'o miparo e chunyi kochopo tiyo ne Nyasaye? Ni nini unawaza moyoni mwako ikifika kumtumikia Mungu? In iwacho nang'o kochopo ni tiyo ne Nyasaye? Unasema nini ikifika ni kwa kumtumikia Mungu? Injili manochodhi achodha. Injili ambayo ilikuchukua tu. Kane itemo injili mar jo Athene, Ulipojaribu lile injili ya Wathena notamo wang'i. ilikushinda kweli. Donge notami? Si kwa kweli ilikushinda. Omiyo ne iringo matek. Ukakimbia kwa kasi. Kiwinjo ni nitiere injili moro Uliposikia kuna injili manyalo nyingine miyo luor timo nyathi. ambayo inaweza fanya tasa bila Iwinjo injili ukasikia injili manyalo miyo rieko donjo. inaweza fanya hekima liingie Iringo idonjo e injili no. ambayo ukaingia kwa hiyo injili. Inani mondo itim ne injili. Wewe utatendea nini injili? Yesu opaki. Amina. Ang'o midwa timo ne injili? Leo hii utamfanyia nini injili? Koso in ineno in e comfort zone. Ama wewe uko sawa? In iyudo kichopo kama ber iwacho ni sani koro anyalo winjo maber an e comfort zone. Wewe umepata kama vitu vinaenda sawa, umesema umefikia. Bede bede e comfort zone. Wewe kuwa tu hapo kwenye comfort zone yako, Mwandu nigi buomgi. ila sisi bila mali zina mabawa. Ka ok isidho mwandu no gi tiyo. Kama unajihimiza na kutumika, Chieng' moro achiel nofuno dhi. siku moja litapeperuka liende. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. In iwacho nang'o? Wewe unanenaje? An awacho ni katiyo ne Nyasaye Mimi nimesema kama ni kumtumikia Mungu to natiyo atiya. nitatumika tu. Anyalo paro chieng' moro achiel. Naweza waza siku lingine moja, An gi nyathi ma nyako. niko na mtoto binti Nyathino osemanyo course. ametafuta lile kosi, Ojaso monyise ni mondo oriti. akajaza akaambiwa asubiri Mano e Utalii College ka. hapa utalii. Nyathi orito ma higa dhi rumo. Amesubiri kadri mwaka linaisha, To gimonyalo yudo onge. anachopata pia hakuna, Duoko bende onge. jawabu pia haliko. To kabet piny to Nyasaye wuoyo koda. Nilipokaa chini, mfalme akaninenea, Nyasaye nyisa ni rwaka nanga. akaniambia, hebu nivishe vazi, Mondo ayaw ne koth yo. nifungulie uzao wako njia. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Tapenjo Nyasaye ni to ang' narwak ng'a? Nikauliza Mungu, nitamvisha nani? Omiya jotich Nyasaye adek. Akanipa wajakazi wa Mungu watatu. To sano pesa ma an godo bende onge. Wakati hiyo hata pesa sina, Nyasaye kowuoyo to osewuoyo. ila Mungu akisha nena shanena. To mondo mi kal, Ndiposa upite, winja winja wach Nyasaye. sikia tu neno la Mungu, Winja winja duond Nyasaye. sikia tu sauti ya Mungu. Natimo kaka Nyasaye dwaro. Nikatenda jinsi Mungu alitaka, Aluongo jotich Nyasaye adek. nikaita wajakazi wa Mungu Ne watatu. en chieng' ngeso. Ilikuwa siku ya Atimo kaka ne Nyasaye owachona. nikatenda jinsi Mungu anataka, Apedho mesa kaka naromo. nikaandaa meza jinsi nilifikia, Giwuok. wakaondoka. Kawinjo ka an kod mor mang'eny e chunya. Nikahisi nina furaha mingi moyoni. Apuonji mana kaka tiyo ne Nyasaye nyalo goyi hatua. Ninakufundisha tu jinsi kumtumikia Mungu litakupigisha hatua. Jotich Nyasaye owuok e oda chieng' ngeso. Wajakazi wa Mungu wakaondoka kwa nyumba yangu. Wuok tich Jumapil okadho. Siku ya Monday ikapita, Wuok tich okadho. ikapita Monday, Tich ariyo okadho. tena Tuesday Tich pia, adek okadho. tena Wednesday. Achomo piny mar Makueni. Nikaenda mtoto wangu shuleni, Nyako manotimo application e Utalii College. ule ambaye alikuwa amefanya application kule utalii. Sama nawuok wach manawacho kode ne onge. Wakati nilitoka, jambo lilinena naye hakuna. To kachopo Machakos, Nilipofika Machakos, tonyisa ni mam, nikaambia mama, jo utalii oseorona barua. watu wa utalii wamenitumia Kendo barua, gidhawo ni to nyicha in kanye. tena wanateta eti ulikuwa Waseoroni email kwa ang'o momiyo pok nyiso. tumekutumia email, kwani bado hukusoma? Tapenje ni to in be niseneno email. Nikamwambia wewe uliona? To kona ni an pok naneno. Akaniambia bado To sijaona. kona ni mondo oring piyo mondo odhi okaw barua. Akaniambia chakimbie sana aende To akachukue. oringo modhi okaw barua. Akaenda akachukua barua. Tawacho ne Nyasaye ni Nyasaye erokamano. Nikamwambia Mungu asante, Kata obedo ni pesa onge. hata ingawa hatuna In fedha, mane isayoyo ing'e ila kuma pesa wewe aye. ulishafungua njia. Yesu opaki. Amen. Tiyo ne Nyasaye. Kwa kweli kumtumikia Kanisa tiyo ne Nyasaye. Kanisa kumtumikia Mungu. Uwe aweya nikech pok ing'eyo. Munanena tu kwa sababu hujui. Odhi mokelo barua. Akaenda akaleta barua. Kiny ting'e ni en Friday. Unajua kesho yake ni Ijumaa. Sikul idware Monday mok olewo. Anatakikana shuleni. Yesu opaki. Amina. Aduogo. Nikaregea. Kinyne chieng' tich abich. Kesho yake siku ya Wednesday. Awuok mondo mi amany pesa e sako ma. Nikatoka kwenda kutafuta pesa kwenye sako yetu. Kachopo kuno ta inyisa ni to in midwaro pesa ni. Nilipofika nikaambiwa wewe unataka hili pesa. Ise accumulate account maonge pesa. Umeshaweka akaunti yako bila pesa. Anyise ni anto pesa wang' nomiya. Nikamwambia mimi pesa mtanipa. Gikona ni pesa onge. Wakasema hatuna pesa. Akone adwa neno manager. Nikamwambia nataka kuona mkubwa. Gitera ir manager. Wakanipeleka kwenye manager. Nitiere sama kitiyo to Yesu tiyo tiling'. Kuna wakati ukitumika Yesu anatumika, wewe umenyamaza. Yesu opaki. Amina. Kadhi ir manager. Nilipoenda kwenye mkuu, Anyiso manager ni manager. nikamwambia mkuu hivi, Ineno nyathini. unaona huyu mwana, Ma nyathi ma nyako to osebet e dhoot. huyu ni mtoto binti, ile amekaa mlangoni, Nafas noyudo idware mandi. nafasi alipata na natakikana mali, Nyathini adwa time nade? nitamfanyaje? To ng'iyo barua. Akatazama barua, Penja ni idwaro pesa adi? akaniuliza unataka pesa ngapi? Anyise ni siling 60,000. Nikamwambia 60,000. Nyisa ni dhi ir jogo mondo iwuo kodgi. Akaniambia enda kwa hao watu uongee, Osewuoyo gi jogo mondo omiya pesa. nishanena nao watakupa pesa. Yesu opaki. Amina. Kadhi kuno, Nilipoenda huko, koro gin ma gipenja ni idwaro pesa adi? hao ndo wananiuliza sasa unataka pesa ngapi? Anyise ni 100,000. Nikamwambia nipe 100,000. Gimiya pesa. Wakanipa pesa. Yesu opaki. Amina. Bang' kiloro, Wanafunga benki, ginyisa ni in koro kik iwuogi. wakaniambia wewe sasa usitoke, In beda beda iye ka gimoro amora wadhi timoni. kaa hapa tu ndani, Nikech tutafanya- kiwuok to kolorni to ok idhi duogo. ukitoka wakikufungia utarudi. Nabet ma pesa mane giwacho ni ok ginyal miya, ne gimiya pesa. Nilikaa hadi lile pesa walisema Yesu watanipa, opaki. wakanipa. Mano e kama iwacho ni ruoth tiyo to koro aling' aling'. Hapo ndo mahali unasema mfalme anatumika, To nimenyamaza. mana ne ng'ama tiyo, Lakini kwa yule otiyo ka anayetumika, chunye ler. anatumika moyo wake Yesu kwa safi. opaki. Bwana Yesu asifiwe. Nyasachwa ok rem Mungu wetu si wa kupungukiwa. gimochako notimo. Alichoanza kufanya anamaliza. Nomiyo nyathina odonjo e skul. Alifanya mwanangu akaingia shuleni. Adier utalii college ka. Ni kwa kweli hapa utalii. Ka ok in japesa, Kama wewe si mwenye fedha, ka ok ijapesa, kama wewe si mwenye mali, si ong'eyo otende madongo. unajua hizo hoteli kubwa. Utalii ka ok ing'eyo japesa, Utalii kama wewe si tajiri, idonji. hautaingia. Yesu opaki. Amen. To nikech natiyo ne Nyasaye, Ila tu nilimtumikia Mungu, natiyo ne gi chunya duto, nilimtumikia na moyo wangu wote. noyawo yo modonjo. Alifungua njia Kama likaingia. geche madongo ema donje. Wakati magari makubwa Geche liliingia, matiendgi dongo ema donje. gari zile zina miguu mikubwa. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Nyathi kodonjo e skul, Mwanangu akiingia shuleni omiye room, akapatiwa lile chumba chake, ochiemo e hotel, anakula kwenye hoteli, otimo gimoro amora. anafanya kila kitu. Jomoko to ne chulo fee ot Wengine wanalipa karo la lilo chumba siling 12,000 dwe ka dwe. shilingi 12,000 mwezi kwa mwezi. Yesu opaki. Injili, Kwa kweli injili injili pok norem. injili haijawahi pungukiwa. Joma tugo gi injili tugura tuga, Wale wanacheza na injili, chezeni tu tugura tuga. nyinyi, chezeni tu. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Somane 12. Tuendelee 12. Iseloko ywakna odoko miel. Ushabadilisha kilio changu likakuwa densi, Isegonyo lawa mar gunia. tena ushavua vazi langu la gunia, Kendo iserwaka gi law mar mor. tena ushanivisha na vazi la furaha. Ni mondo apaki gi wer. Kwa kweli ni kusifu na nyimbo, E duong'na mak aling'. kwa ukubwa wangu nisiponyamaza. A Jehova Nyasacha. Kwa kweli Jehova Mungu wangu, Nagoni erokamano nyaka chieng'. nitakushukuru hadi milele. Yesu opaki. Amina. Agoni erokamano nyaka Erokamano babi. Digo ne Nyasaye. Erokamano Jehova. Je, unamshukuru Mungu? Jatich matiyo michulo. Yule mjakazi ambaye anatumika na analipwa, Mano ing'e ni en hakini. unajua hilo ni haki lako. Kamano. Kendo ing'e ni inyalo timo maandamano kok itiyo. Tena unajua unaweza fanya maandamano bila kulipwa. Kendo sama itimo mgomo, Tena wakati unafanya lilo mgomo, wuon tich nyalo dok chien. Mwenye kazi anaweza karudi nyuma, Nikech mano hakini. kwa sababu hilo ni haki lako. Yesu paki. Amen. Miyo ng'ama tiyo ne Nyasaye. Kwa kweli yule anayemtumikia Mungu, Erokamano no itiyo ne Nyasaye. shukrani ni ya kumtumikia Mungu. Ka nyathino otami, Mwanako akikushinda iyudo nyathi, ukapata mtoto, iting'o erokamano mari. umebeba shukrani lako, Iwacho ni ruoth, unasema mfalme, ne an lur, mimi nilikuwa mane tasa, igonyo nanga mar lur kuom. ukatoa vazi la Ne taka, ne ayudo nyathi. ukanipata, nimepata mwana. Anagoni erokamano pile ka pile. Shukuru kila siku. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Ka Nyasachwa ok rem kuom gik mochako timo. Kama Mungu wetu hapungukiwi kwa vitu alizoanza kutenda, It ang'o momiyo ka Nyasaye ogoli, kwa nini we, ni nini sasa unaogopa? nitiere oganda Kuna ile umati ka muma wuoyo kuom gonyo gunia. ambaye agano likinena kwa kuvuliwa vazi la gunia. Samoro pod intiere ka tiyo ka nyuol. Wakati mwingine Tani. uko hapa na ule ila unasikia kuzali na kushinda, Samoro kata kit nyuol bende chandi. ama hata lile utu la kubeba tu mtoto limekushinda. Samoro in ka Wakati mwingine uko hapa, tiwacho ni to dak waneno wuoyi. linasemekana hata tujaona mtoto mwana. Samoro in ka Wengine uko hapa nyako pok iyudo. haujapata hata binti, Nyasaye ne oketo omiyowa chwech te. kwa sababu Mungu anatupa kiumbe zote. Yesu paki. Amen. Mano samoro nyalo bedo gunia ma pod odong'. Linaweza kiwa kitu kimesalia Ma bado, mor mari pok orum. ambaye furaha lako bado lijaa. Ipenjori odiochieng' gotieno. Unajiuliza usiku To pok mchana, iyudo duoko mare. bado hujapata jawabu lako. Duoko nitiere ka. Jawabu liko hapa. Inyalo wacho ni ruoth. Unaweza sema mfalme, Katiyo ni injili mana ayudo. kama kukutumikia injili Ema nyalo nilipata, loko na nyaka chieng'. linaweza badilisha hadi kiumbe. Mimi nitakutumikia. Yesu paki. Bwana Yesu asifiwe. Samoro to fuonyo no piny. Wakati mwingine upumbavu limekanyaga chini, Igolo school fees to ok ine duoko maber. unatoa karo ila hakuna Inyalo jawabu. wacho niya. Unaweza ukasema Kare gunia mar fuo pod odong'. kumbe lile gunia la upumbavu Abiro limebaki, tiyo ne Nyasaye. nitamtumikia Mungu Mondo mi mor obi. ili furaha rejee. Abiro kodonjo. Mfalme akiingia. Yesu paki. In idwa tiyo ne Nyasaye gang'o? Wewe utatumikia Mungu na nini? An katiyo ne Nyasaye Mimi nikimtumikia Mungu to bok agoye ng'ato mbaka. hata pia sigumzi na mtu, Kata nyithinda ok wuoye. hata watoto wangu hawanenei, Nikech ging'eyo maber wanajua tu vizuri. ni mano emochopogi kama gichope. Hilo ndo limewafikisha mahali wamefika. An dala manadonje, dala manatede. Mimi boma niliingia ambaye nilioleka, Onge joma ne nyalo somo makal form 4. hakuna wale wangesoma wapite kidato cha nne. Ka gichopo form 2, form 3, form 4 kanyo endo mane ng'ama osomo mogik. Wakipita kidato cha tatu, hapo ndo mwisho. Dala ode kamano kuma nonyuola. Boma letu hivyo hivyo. An be mana somo machopo nyaka e form 4. Nami ndo nilisoma nikafika kidato cha nne. To sama naduogo mayudo warruok mayudo ni kare injili nyalo timo gik mane onge bedie. Wakati nilirudi nikapata wokovu, kumbe injili linatenda kisichokuwa Yesu ni paki. kweli. Amen. Nomiyo adonjo e injili. Likafanya nikaingia kwa injili. Injili ne mane okwongo kelo digri e dalawa. Injili lilileta shahada kwetu. Yesu paki. Amina. Erokamano. Injili tamo. Wewe unasubiri nini Tiwuoyo nade? na unanenaje? Nyaka mine matindo moting'o nyithindo e tiendgi Hadi wamama wadogo wamebeba watoto miguuni mwao. kigono hono jatich Nyasaye wuoyo kuom hono. Mjakazi wa Mungu wakinena kuhusu miujiza, Inyalo muomori mondo itine Nyasaye ne nyathini miting'o e tiendi. unaweza ukapenya umtumikie Mungu na huyo mwana umebeba miguuni mwako. Kiwacho niya, Ukisema hivi, kipuonjo kuom hono, wakifundisha kuhusu miujiza, to odiochieng' ma kawuono oriwo ma kawuono ni, hii siku ya leo, kongamano ya leo, we mondo weche mabeyo mikoro gi otimre kuom wacha nyathinani. maneno ambayo wanatabiri litendeke kwa mwanao, Kata ka rieko, hata kama ni hekima, to honono mondo ochung' kuom nyathina hiyo kuom rieko. miujiza lisimame kwa mwanao. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Erokamano. In iwuoyo nang'o? Wewe unaongeaje? Iwuoyo nade? Unaongeaje? Mane nyalo yudo nyaka nyathi ma ja youth. Inaweza pata hata mwanarika, Jo youth mantiere ka. wanarika ambaye wako hapa. Odiochieng' moro achiel jodongo biro ketou piny. Siku moja hawa wazee watawaweka chini, Ka koro ndalo oromo udwa loko. wakati masaa imefika, mnataka kubadilisha. kubadilisha. Jayut moro bet ka to kata ot oonge go. Mwanarika amekaa hapa hata nyumba hana. Sani mondo giwache ni onego abed gi ot. Sasa hivi ndo unastahili kusema nastahili kuwa na nyumba. Yesu opaki. Amina. Onge nyar ng'ato mibiro mako lwete kionge ot. Ot no ema wabiro kuongo penji mokwongo. Hakuna binti wa mtu utamshika mkono kama huna nyumba. Ni to bidwa loko ng'ado lokani. Ili sasa unataka kuvuka ng'ambo lingine. Be in gi ot? Je, uko na nyumba? Joyut man ka. Wanarika mko hapa. Kae munyalo kawo simba. Hapa ndo mtachukua nyumba ya Yesu kijana. opaki. Amina. Kik inyiswa ni pango ot e Nairobi. Usituambie eti umeweka nyumba mjini. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Mano odi ma idake kidwaro. Hilo ni nyumba lako umeishi tu ukitaka. Tiloso dala. Unatengeneza boma. Yesu opaki. Amina. Jakwath somna Zaburi 32, 33. Nisomee Zaburi 30 32. 33. 33. Zaburi 30 30 33. 33. 30 33. Ngeche. Ngeche. Mos. Ngeche 30 33. Methali. Inasema Nimar puoyo chak okelo mo. Kendo mino miyo miyo rem chwer. Nimar puoyo chak okelo mo. Kendo mino miyo remo chwer. Kamano jembo mirima okelo miero. Mano gi kanyo. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Muma wacho ni puoyo chak Agano linasema kulitingiza lile ziwa kelo mo. linaleta mafuta. Yesu opaki. Amina. Ing'e ni sama watiyo ne Nyasaye to wachalo joma puoyo chak. Wakati tunamtumikia Mungu ni kama tunatingisha lile maziwa. Yesu opaki. Amina. Ing'e ni ng'ama nyiedho Yule ambaye anakamua, en kata en mana mabor. yeye hata akiwa mbali, Tiwinjo kokone nyanyiedho mowe dala. unasikia akiambia yule ambaye anakamua ng'ombe akiwa nyumbani, Kik wiyi wil ma ok iolo chak e ko. usisahau kama hujaweka maziwa kwenye mbuyu. Yesu opaki. Amina. Ang'o momiyo owacho kamano? Kwa nini anasema hivyo? Mondo chieng' ma koro puoyo koeno, Wakati ambaye anatingisha lile buyu lake, ka koro ko loth, wakati sasa iwacho linajitengeneza, ni sama koth loth to mo ema wuok. wakati linajitengeneza mafuta ndo linatoka. Yesu opaki. Amina. Sama itiyo ne Nyasaye, Wakati pia unamtumikia Mungu, miyudo mari matin, lile umepata lako kidogo, ichamo mari, umekula chako tiwito ne Nyasaye. na tena unamgawia Mungu, Ichamo mari, unakula zako tipogo ne Nyasaye. na unamgawia Mungu, Okunore akuna, inajijaza tu, okunore akuna. inajijaza tu. Sama koro chieng' moro mor, Wakati sasa siku nyingine ma koro osepong' maber, ambaye sasa imejaa mano vizuri, koro ineno ka nyithindo tiyo, unaona sasa wanako koro ineno kidak e ot moro maber, umeishi kwa jumba koro njema, iwinjo ka gik moko biro maber. una vitu vinakuja Yesu vizuri. opaki. Bwana Yesu asifiwe. Mo to mit. Sasa mafuta ni tamu. Kendo ng'ama obet piny ka koro chamo moe. Tena yule amekaa chini anakula lile mafuta lake. Jomoko wacho ni ng'ane to tindo odak e mo. Wanasema kwa kweli yule ameishi kwa mafuta. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Japuo chak nyaka opog chak ne mo. Yule wa kutingisha maziwa lazima aweke ya mafuta. Mondo ka koro chieng' moro obet piny, Ndiposa siku nyingine akikaa chini ochamo mo mos. anakula lile mafuta lake Mano pole ng'ama pole. ne otiyo ne Nyasaye. Huyu ni mtu aliyemtumikia Sama Mungu. koro Nyasaye gwedhe, Wakati Mungu anambariki, koro gik moko dongo, vitu sasa ma koro vinakuwa, gik moko kibiro, vitu sasa nyithindo zinakuja, koro fuyo gi ndege. watoto wanapana ndege, Osekorwa kae. wale zime tumetabiriwa. Koro iwinjo maber. Sasa unasikia Koro vizuri. mo ema lor. Sasa ni mafuta linashuka. Yesu opaki. Amina. Iwinjo ni inyalo pogo kod Nyasaye. Je, unasikia kama unaweza mgawia Mungu? Iwinjo kinyalo pogo kod Nyasaye. Je, unasikia kama mnaweza gawana na Mungu? Tiekna gi muma ma isomo Ecclesiastes Nimalizie na lile kitabu la Mhubiri 11 chakia abiriyo. Yeah. Abiriyo auchiel kanyo. Lianze kwa 6 7. Wacho kama Nasema, Chuo kodhi ma in-go gokinyi panda mbegu ulicho nacho asubuhi, kendo kik igeng' lweti godhiambo tena usizulie mikono lako jioni, nimar ikia gima biro bedo maber. kwa kweli ujui kile kitakuwa chema. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Muma wachonwa ni chuo kodhi ma in go. Agano linatuambia tupande lile mbegu tuko nayo. Ichuo gokinyi, Wewe panda asubuhi ichuo godhiambo. na tena jioni Kik pia, iwach ni nachuo gokinyi godhiambo koro ok na achuo. usiseme nilipanda asubuhi sasa jioni sitapanda. Chuo achuoya. Wewe zidi kupanda, Nikech ikia mabiro ti. haujui ni gani Ikia litamea, kata chielo mabiro ti. hujui hata ni moja Ikia litamea, kata mokinyi mabiro ti. hujui ni la asubuhi Ikia litamea, kata gibiro ti te. hujui kama zitamea zote, Ober manade. hata ni njema Ng'ano kiasi gani. mopidho gokinyi. Yule amepanda Opidho asubuhi godhiambo. na amepanda jioni Ti te. na zitamea zote. Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ano dong' biro yudho. Si huyo mtu atainuka. Kik ing'wony lweti. Usilifungie mikono lako. An nawacho ni ok nang'wony lweta natiyo ne Nyasaye. Mimi nimesema sitafungia mikono langu nikimtumikia Mungu. Nikech kabet piny mos karango kama Nyasaye osegola. Nikikaa chini nitazame mahali mfalme amenitoa, Tawinjo mor mar tiyo ne Nyasaye kalima. ninahisi furaha ya kumtumikia Mungu linanizuru. Kendo sama pok ayudo tapenjo Nyasaye ni tideko nang'o. Tena wakati sijapata nauliza Mungu, umechelewa kwa nini? Yesu opaki. Bwana Yesu asifiwe. Tiyo ne Nyasaye onego rungi. Kumtumikia Mungu linastahili Kendo ok onego kulazimishwa. chunyigo. Tena ustahili kulazimishwa. Nikech sama itiyo, Wakati unatumika ok ing'e mabiro ti. haujui ni gani litamea. Yesu opaki. Amen. Wabiro tiyo ne Nyasaye Tunaenda kumtumikia Mungu kokalo kuom achiel mar apar.